indivisible. Riwruok joriembo boda boda e kaunti ma Mombasa oseo paro mar moko kuom jotend duond bura mar ODM madwaro ni jatend migawo mar Saga Wycliffe Oparanya ema mondo mi lemo mar bedo jalup jatend piny Kenya yiero mabiro. Giramo ni jatend migawo mar mwandu manitie lo Hassan Joho ema ni kod thuolo maber mar bedo e komno kalure kod bima osebedo godo e siasa mar duond buch ODM. Ka giloso Mombasa, joriemb boda boda go kotelnegi kod Samuel Ogutu okone tend ODM onego som pach jokanyo mar duond burano kapok gibedo kod paro makamano. Wan wadwaro ni mondo mi debe mar Ruto opong' gi kura sana sana kwa ODM. Koro wan kaka jo boda boda Mombasa ka to gi wakazi wa Mombasa ng'at mwang'e ma mobilizer maber wan kaka jok mani ground en Ali Hassan Joho. Ng'ani ndi nyalo mobilize ji e Kenya mangima ok e coast ka kende manyalo miyo dep Ruto opong' maber nikech ka Ruto wuok gi koni to Ali Hassan Joho nigi teko mar wuok koni. Onge ng'ama osetimo mobilizer e Kenya kae ODM kaka Ali Hassan Joho. Onge ng'ama osebedo ma protect Raila Amolo Odinga kaka Ali Hassan Joho. Onge ng'ama osetimo juhudi te mar rwako Raila ka to mobilize ne Coast Region kaka Ali Hassan Joho. To ok mana Coast Region kende, nyaka Kenya mzima. Wazo kamai lazima waziri Hassan Ali Joho awe considered katika meza kuu pale mbele pale. Tunatoa hoja yetu kuwa rais anaposimama muhula wake wa pili asisubutu, asisahau. Hii ni sauti ya wanyonge ndani ya Mombasa County na tunasimama na Ali Hassan Joho. Nakoromogi mago jo Mombasa ka chiwo sir ne margi ne Ali Hassan Joho. Erokamano ahinya okawiywe marwa mokwongo aneno ka Wiko wuod baba watching from Eldoret City. Erokamano Wiko. William Oriema Honorable wacho ni Oriema wuod Nyaramba winjo weche manyien mag ratile yo makara ahinya buore Nairobi ka. Erokamano in bende. Daniel Omondi Ramogi Lera Nyasiaya. Erokamano Daniel amor ka ikete Ramogi TV. Kaso ka bende aneno ka yawa Frederick Omondi Ogweno Jakopere watching onur kabwa Mbani School area Kachuth Ndewa sub county wacho ni entiere kendo mora ahinya. Alois Duor bende watching from Eldoret. Alois bende watchwa chiel kachiel ka entiere Karar e yor mbui panien Qatar panondiko Qatar to ndikoren Karar. Thank you. Okoth Alwach lek nyaka jibedgo mane gima wacho. Samuel Achenje watching live. Erokamano nyakwara mogi yiena mondo mi akaw yogi kanyo kaduogo to bang' thuolo machuok kende wadhi nyime kod weche manyien mag ratil Ramogi TV. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zipline waiting